ni gidhi bedo ka giloso kaluwore kod dwaro margi kaluwore kod lalruok ma bende osebedo ka dhi nyime. Lalruok ma kama endi kata mana ka penji Meshack kanochako nantiere timeline ma bende jo Azimio noketo. Nyaka sani lalruok ma kamano kata mana agenda mosepedhe mesa onge motegno. Lalruok ma kamano bende nwaneno pod dhi nyime e gwenge mano ka Oromo mar Bomas. Erokamano. Kapok wachopo kanyo, Sharon, gima jo Mount Kenya temo timo kata migosi Martha Karua gi timne chalo gima oganda ma wuok North Eastern osebedo katimo all along. En gima onge pogruok gi gima oganda ma North Eastern osebedo katimo. King'iyo mos e sirikal moro amora kata mokalo chien, ibiro yudo ka ji dhi e yiero, ka ji osetieko yiero kata kapok ji odhi e yiero, ibiro yudo ka jo-Islam mawuok e North Eastern ng'enyne seche moko gipogore, jomoko ni kocha, jomoko ni koni, but nitiere kama pile pile girome to giwacho ni wan kaka jo-Islam. Seche moko giromo to giluongore ni wan kaka pastoralist community. Sewinjo gik ma kamago. Kiwinjo ka gitajo wach mar pastoralist community, ting'eni kanyo biro riwo gi te, man kocha kata man koni. E kaka jo Mount Kenya bende aparo ni koro biro gi gimoro manyalo chalo kamano ma giluongo ni Kamwene Leadership Forum, ma ka kotaj mano to koro gigolo boundary mar chama. Kanyo koro giwacho wach ngimagi kaka jo Mount Kenya. Ma feel ni kachutho to nego bed ni gwenge te nigi gik ma kamago. Mane momiyo wan kaka joka nyikwa Ramogi Ajwang' nyo waneno matek chien ka seche moko igowa lwenje moko tiyudo ka part of you ni kocha kendo support ni gini timore maber kabisa ke jamo nyithindu moko inego to ok winjre maber. Jo-Islam kogik kanyo to gikweni wan kaka jo-Islam watamore wachni, kendo kanyo koro onge party, en ni rach kata ber ne ng'ata ng'ata mar riwruogwa. Apa ni mae kuma Martha Karua gi Jeremiah Kioni temo dhiro Mount Kenya mondo dhiye ni kogik e wach ma tajo kuom nyithindwa yudo tich kata gik ma kamagi, to wariwore kendo wawacho dhok achiel. Kabire wach mani penjo, wach mar bipartisan top, aparo ni nochakore to waduto wang'eyo ni jo Kenya Kwanza ne ok winj maber mondo mbaka ma kama odhi nyime, kendo ng'enygi to ne ok orwako wach mar dhi bet e mesa mondo ji ogo mbaka ma nyalo riwo jo Kenya. Achiel kuomgi gin kaka jalup president Rigathi osewacho e lela e mbele cameras ni en to en wuon ne ok ogomb ni mondo mbaka ma kama odhi nyime. To bende wasewinjo ka giwuotho e rallies mopogore opogore across the country ka giwacho jotelo mopogore opogore ma omako lemo madongo e Kenya Kwanza kawacho gin giwegi ni ok gine gima mbaka ni biro kelo. Ma to semiyo chuny jomoko gore kata chuny jowa supporters mag Azimio moko. Chunygi osegore kaparo ni mbaka ni ok bi kelo gimoro malich kaluwore gi kaka gineno ka joka wacho. Timbe ni pani bokelo kaka janon siasa. An aneno ka mbaka ni osekelo already, nikech ka dine mbaka ni onge, sani dikoro wane okang' machielo mar dunyruok ma samoro samowuoye kani dikoro ji gwere ma piny lich, nikech degicha momentum dikoro seidho, kendo samoro dikoro ala madhi nyime e Kenya ka onge, samoro dikoro tije mipangogi kata mana sirikal nyo obedo gi thuolo makende mondo pang tije mamoko kagi kacha, kata mana recruitment abila miwinjo nyo waneno ka oganda matindo dhiye mang'eny kagombo mondo gidonji e tij lweny gi gik makama. Gik abilago kata recruitment go kapar ni dinotimore kata e gwengewa ka dine bed ni dunyruok dhi nyime. So according to me, beda ni ji nie mesa, nikech onge kaka solution nyalo biro kapok wabete mesa. Tigeni mesa ka ji nyalo bede to digni mane mesa ka indi bine dhi nyime. Kuom ranyisi kata mana nyaka sani wang'eni chieng' tich abich mano mar jumani, kamiti no dhi bedo gi romo gi jokanyo ma bende nochwalo mano pachgi jumbe ariyo mokalo. Gidhi bedo gi jo IBC kanyo, MCK mano duol mochung' ne jofwambo gi mamoko. Mane momiyo wacho ni wase achieve a lot by bede mesa no. Kato bedo ni nitie kundi kata sanja moko ma bete mesa no ne rach negi. To bedo ni mesa no dhi nyime omiyo pachgi biro dhi kalokore. Inyalo paro ni nyaka nyo ji ochak bete mesa no. Ok isewinjo for example duond Kimani Ichung'wa mane en godo duol mane en go kane pok okele mesa no.
kaka achiel kuom jokombe matayo budho makamano. To ibro yudo ni mesano bende mana gi dhogi kaka isewacho osekelo jomamoko, jokenya mamoko mondo chwal duondgi kuom nyiso ni adieri gimoyangore kanyo ratiro en ni kata bed ni nochak gini kendo push ne en mar Azimio, but fwenyore ratiro kendo lela ni nitie jokenya mamoko ma ne ok obedo achiel kuom jok mane push mondo ji obede mesa, lakini giyie ni nitie issues monengo jokenya owuoye. Emomiyo IBC gi jok makamago ni thuolo koro kelo weche moko magi paro nonengo losi. Ero kama ahinya. Jero imbe na yunje pachi kaluwore kod lalruok nikech me en achiel kuom chenro mabende kweth mar Azimio ne nitiere godo ahinya nyaka luwore kod pek mar ngima, nyaka gisan mang'eni pek mar ngima pod racha mokalo kendo medo bedo marach kaluwore kod osuru mopogore opogore mabende koro ijuogo e mwandu. In kaka jaod bura ahinya MCA mane kar chung od bura ma Kibra, ineno ka nitiere geno e lalruok makamagi? Mokwongo abenda sel